Ka koro puotho ni manyanyago cham kama. Wah. Ka koro nesa na sewuok kama tin, aseduogo e mtoka kama. Ema pinya chiedho nduma madongo kama. Ne alode kaka dongo. Puotho wani kara ngi puodho manyasi. Budho pong'o kama serious mera. Ei. Iduong ni to kare chalni ene iye ka nikech aneno ka kwerogo iye ka taruncho dhi nang'o. Mera, bana jaku. Mera, be ine makora wachi sani. Ni wacha na wachi sani badenyo makata gima nyalo wacho kod yonge. Puoth babu ne ochiek maratari. Beri ka bwana. Bwana se wuotho. Eko kieti. Atiyo menyo. An gi documents kama tich gi tek. Ang'o timore? An gi documents kama ng'eny. Mara ni mondo tangi sani. Gimana ni konya gi sani pod en wacha di. Achia. Bwana pa ni injini na chieng' mata kalo ka chieng' Friday ka kalo gi wendo. Ma naneno kikepo mera. Oka kepo. Nakala kod ko wuotho lakini pod an kod gi budget. Asekete. Omiyo ka wuotho file. En ka wuotho gini. Nikech gi wach wendo. Arun kona. Adwani konya gi paro ba. Keche nitie awuoth ng'ane onyisa ni bwana in ema ka biro iri. Apani nyalo konyoro. Ere kaka inyalo ng'e ni nyathi manyako osetedo kamoro. Amaru nsemo wala penjo we madwaro ga. Penjo we in fact penjo ma wuotho ga ika ka manyo. Eno penjo go ma manyo ma serious. Dak nyako kinwa ng'enu en katedo. Yani idwa ng'eni nyako nosetedo en ng'ama nosetedo kamoro kata kod dak kode to nosegatedo kamoro. Mano gima yom. Gima ibro ng'ego mokwongo. Ibro ng'ego kodumiro. Mano dhako no osedhi katedo. Ibro ng'e dhako ni kodung'iro mano nyiso no sedi katin. Bwana jasupi konya ba. Kodung'iro asto imulo lwete ka gwa. Mano dhako no osedi katin. Dhako no mano osedi katin nikech ka en ng'ama nyamiyo kata sufria to rudo kata kende kong kata sutu. Bwana jasupi konya. Iwinjo paro no. Koro miya paro medi mang'eny. Koro no medi mang'eny pod in gi tich e odno. Koro mar ariyo kendo ng'ini dhako ler. Ibro ng'iyo toko gwande ka ineno ka pur timo chido. Mano dhako ler maratari. Dhako no ler maratari nikech kaka ing'ieno mano ler nikech mano dhako mosedhi tedo. Dhako madung'iro kaso chuodho timo dende. Wande to lwete be gwa. Lwete gwa. Nitiere gik moko maseneno kuome. Machicha ni ng'ani to chal mano osedhi tedo kamoro. Yes, mano nosedhi katedo. Mano dhako mano osedhi katedo. Kaso ineno ka be lwete gi nigi tek kasto mar ariyo inene kosiko oleny mano nyiso no sedhi katedo nikech ng'acha to biro kane gi experience mar tedo apoth marach bas ng'acha tedo apoth bwana mano nyiso niya inene kako leny no mano sedhi katedo mano leny tete ing'eno nego beni kata kikawi kata kidhi kamoro bwana in ng'ama idhi puonj tich onge gimi ng'eyo. Yes. In idhi kacha to bedi chuo munyalo konyoru go weche mag te kabisa itedo ka onyiso ni ng'ol nyanya achiel ol mo wi chupa achiel tiyo iholo to ng'ato biro kongo gimoro amora bwana ma en gik manyise man ineno kuno gik pango ni kanyo tedo ng'en godo bwana gik aseneno kuome te kasi neno kong'e tuo tamba mano dhako mosedhi katedo to koro nineno nyathi osedhi tedo ipime maler man na jesi ati ipime maler man na jesi ati adek bwana mar yembe chiemo kwongo dong ni muri kode onge kama tiwinjo ka ni odung'iro iro ting'e na winjo but no ka sense gimoro kaso umuli ne tiwinjo ko gwagwa ma noma kasto kimule to poth nuduogo tedo na apoth donjo gi kuon bel maraj bwana mawacho ni bwana ng'ano setedo kamoro bwana ng'acha loso no loso na bwana design makineno in ba ing'e ni ng'ano setedo kamoro mero kar in ng'ama original in koro kikiriam dhako no en ng'ama original dhako no ng'e tedo kaka ng'e tedo apoth no in fact koro nya chielo ni mumi nang'o kaka mumi poth an ga diero nyalo chielo mumi maka mumi chiek adiere kendo to mumi chiek mana ka dhoge ng'amore kama manyanya gi kitungu te donje iye malal iza mangi bare ming'wenyo kuon kama gichiemo cha iprado mangi nyanya gi kitungu makara yie kodi mera kadi in joma dwani kaw dhako mosedhi katedo mane kukikonyori ikaw dhako mapod idhi puonjo cha machako idhi timo no time wastage an amiga live advice kaw dhako mosedhi katedo mano ber in fact kaw dhako mane gi nyithindo ariyo ok owuog mbese wa bwana mondo mi otim gima timo ni kare mondo gikaw joma mosedhi katedo donge ayie kodi nikech kata an alod nyumo nyako mosedhi katedo nikech adwaro nyako machal kamano makoni kata babu kik winji ang'eni ene puodho ka kata in wing'iyani an nyalo wuoyo kodi many ng'ama osedhi katedo amany ng'ama osedhi katedo an gi ing'eni wach na dhi katedo ka chief an gi qualification go an ang'egi bwana an ang'e qualification ka asemanyo ma serious an ga gi qualifications go ing'eni wach no ka chief wana tere
chief bro timi nade. Konya ba. Koro ineno Idhi madho soda. Gine mikonyi ema bro konyi live. Bana idhi live madho and direct. soda. Live and direct. Ha? Koro in gimi tim kaso dhako midwa ng'e ni dhako mosedhi ka tedo dhako nosenyuolo nyithindo adi 4 to we oko. Koduogo kata omedi nyithindo adi kendo 8. Koro in fact kata kikilo wi Ha. to ringo kucho to medo nyithindo kata obedo gi nyithindo adi 8. Mago maga te. Omedo makoro chieng' chaki odok nulare. Idok ni lare. Eh. Dhako chakare chwe ni ba. Chwe mane. Koro ng'e kama nyadhi. In fact gima miyo chuo bede keny. Ma mon chuo kata we mon. En ga nyathi. Kata dhako mondo mi owe kabisa. Nyuom dhako mosedhi ka tedo. Mondo mi owe ok yot nikech idhi nyuome gi nyathi. Koro nyathini mondo mi owe ok yot ba. Kwani nyalo mi advice manyalo yawo wang'a marach. Kasto gimokwongo, mar ang'wen, Ha? i make sure ni sami wuok ot, dhako ni ok okwayi ga pesa. Koro en gima timore. Ok okwayi ga pesa. Ang' ibi wuondi godhiambo. Yes. Ni ma wadhi neno game iwinjo. Yeah. To kisebiro ni wadhi neno game. Mhm. To wabudho mathin. Tiwuondi na nyisi ni yaw nodho. Ayaw nu dhot. Tikelo wi machiegni kode kama. Ichalo ng'ama ng'we. Ka- Tipimo na nento ng'ano osedhi koso podi. An mano gima dhi timo direct. In fact, an advice manyamino. Mane gima nya timo the best in this Africa. Wang'i ne gima bro timo. In this Africa. Wachno koro katedo ka chip. In koro tim kamano nikech an pod arito jaduong' ka mondo mi agora oko. Ing'e ni le chamore gi le. Bwana lecha bwana ini konya Le bwana. gore gi le wuoro mera. Sawa. Kik iketh odi. Bwana utaki Nitudi, lakini kaka dhako ni rit maber. Jaduong' odhi nang'o? Mamany jaduong' ni koro amba gora oko nikech arumo koro wuok ne. Piny koro tek kode ma koro duma dhako mosedhi ka tedo. Piny koro tek kode nang'o ni awuodo mer. Wine to bro konyore. Dhako nyuo madung' iro. Yes, mane kaka kare nyangi ka dhako timo gimidwaro. In fact en gi qualifications.